Osuru pacho ka Kenya Revenue Authority okalo geto margi osuru mag choko ikomenda mar 224 225 bang' choko maromo trilion 2.57 ka geto margi ne trilion 5.55. Omenda mochoki gani en medruok mar 6.8 kuok ikomenda ma piny Kenya ne pod ni kod midhiero mar dongruok mar uchumi. Cynthia Onyango miwaler. Osuru maduol machoko osuru pacho ka Kenya Revenue Authority ochoko maromo trilion 2.571 oketo ranyisi mar tieko hikomenda ma 2024-2025 kod ranyisi maber, kata obedo ni hikomenda mokalo ne ni kod midhiero makagi kacha bang' ka gichoko omenda moewa geta margi kod omenda maromo bilion 16 makelo medruok mar 6.8 mohewo osuru manochoke higa mokalo mane romo trilion 2.4. Medruok makama kata kamano obiro bang' duol machoko osuru pacho ka KRA kadho e pek e kor higa mokalo bang' paro mar chik mar omenda ma hikomenda ma 2024 manowit oko nokelo pek kod ng'ikruok e choko osuru, ywaruok mar chike mag timo ohala e piny ngima mong'ere kaka global tariffs kaachiel kod pek e yore kawo hola e bengi bang' moko kuom bengi mag hola ng'aw malo nyinyo e wi hola magi. Osuru mar tero mwandu e pinje maoko nodok chien kod 2% ahinya to e mwandu mag chai kod kahawa e kinde ma mwandu madonjo pacho ka nomako chichgi e okang' mapile. KRA kata kamano oyango ni timo margi maber e yore choko osuru en kaluwore kod lokruoge motegno kendo mabeyo mag chenro maggi moting'o choko kokalo e lony manyasani mar mbui kaka eTIMS ma odino rode mag kuo kod lony ma otisi ni AI ma osekonyo e menyo mwandu madonjo e pacho ka. Kenya Revenue Authority bende oyango ni medruok makama okel kod yaro lach mar joma ikawo osuru kuomgi ka e kinde ni omenda maromo bilion 24.9 wuok kuom johala kod jogo mayande ok chulo osuru. Bende omenda maromo bilion 14 wuok kuom chenro manyasani madhi nyime e mbui moting'o ohala e mbui ka tudruok mar KRA kod weg kembe mag opunda bende ojiwo solro margi. Yore makare mag choko gope mag osuru bende okonyo duol mar KRA choko omenda maromo bilion 141 ka chenro mar fungruok goyo jogop osuru fwai mong'ere kaka tax amnesty okelo omenda maromo bilion 29. Kenya Revenue Authority owacho ni gichano dhi nyime kod tiyo kod lony manyasani jiwo yore choko osuru kod neno ni oganda jo Kenya obedo kod yore mayot kendo moriere e konyo chiwo osuru maggi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.